Nikora Ramogi warwaki kende chenro marwa marang'ich welo. An gi weche moko mahinyo chuny mane min Avril wuoye chande. Nyithindo moko 4 dhi nyime gi yudo thieth e hospital maduong' ma Homa Bay tok wuongi miyogi sum kendo chuogi kod pala. Nyithindogo mane oting'o yawuoyi marude ma johigni 3 kod nyiri 2, machiel jahigni 5 kod machielo jahigni 9, ni kod rem kaluwore gi adhola maricho mag pala e bondegi kaachiel gi teko mar sum manomigi. Masira makamano ne wuok tok lweny muoch e kind Roni Ochieng ma en wuon nyithindogo kaachiel gi jaode men Monica Ndeda. Roni bende ne otho tok madho sum. Min ode men Monica Ndeda wacho ni wuon pargi nosebedo gi achiedh nade tok lalo tich. Alisimamishwanga kazi venye alikuwa anafanya United, lakini all along hajakuwa na kazi na pia anajidunga. Alikuwa na ugonjwa wa sukari. Sasa mimi pia mwenyewe sina kazi, ngaje nimesomea procurement but sijapata bado kazi. Sasa tulikuwa na difficulties ya kuishi ya chakula. Sasa ndiye alikuwa anataka tukufe wote. Sasa akajaribu anihande mimi. Sasa venye alikuwa anataka nianze na mimi nikatoroka. Nyoro udhiambo ne wayudo nyithindo 4 matindo nyiri 2 gi jowuoyi 2 ma iwacho ni wuongi ni emano ochuoyo. Gima beth wuongi owinjo ni sum mane en be nyaka beno madho kende notho kuma ne dala Kochia kuma ne giaino. Hali gi bi ok ber, to aneno ka wan gi geno ni gibo